familia maromo 600 mane pi daro e miech mane pi odar e miech gi gweng' Manyatike masani odar e kar jot mar skul primar Manyora dwaro mondo piny owacho gero hinga kata dikes gi ngaura mar Kuja mondo mi okony e tieko pong' mar pi oula. Jodak marono gi kale midhiero mathoth ma oting'o nok ma chiemo, nok ma kuonde thieth malong'o kod mamoko. Dwe achiel osekalo ka familia maromo 600 mane pi oula ne odar gweng' Manyatike pod dhi nyime kod jot e skul primar mar Nyora e location mar Central Kadem e sub-kono Manyatike. Sama wuoyo kani oda ogore piny an Nyora ne ji temo kamp Nyora gin gi sida kendo ute gi ogore piny. Wadak e kamp kacha, wadak monywandore, wan kanyo gi ochewa, wan kanyo gi mere nyaka nyiweni wan go kumora achiel. Wadak modhugni to wadak marach. Wengine wameishi watu 12 kwa nyumba. Vijana wote tumekusanyana kwa nyumba moja. Hakuna yule anamuona hata mtu wake. Tunamulala tu hivyo. En kar jabinde gi kale midhieche mathoth ma oting'o kech maliyo, tuoche kod mamoko. Matek wan gi kech chiemo onge kaka wayudo kata pesa no onge kaka wayude. Kinwang'o gorogoro achiel kaka koro mimiyo wani ng'ato dhi bedogo tok ndalo adek kapok ochako yudo. Primary sama wuoyene gino kata penjo getimo no ginyal timo penj kech jonyuol odhi odak e skul. Yoro jopuonj bende ne odhi odak miechgi kech skul koro ok nyal bedo, ji konyore, ji ng'iyo ngima moloyo koro somo. Thoth gi sani odak mana kod chiemo kony ma bende koro biro kidam ka wuok kuom piny owacho kod ji giwegi mang'won. Wan chiemo mwanyalo chamo sani en mana kony kaka Jalau obiro kani gi kony. Mane sani gik mwachamo nikech kalingana kata nam mwadhiye sani kata yo madhiye nam bunge mag nam odhi muchiego makata mondo wadonje nam no ok yot. Watu wanatafuta kwa ziwa, hatuwezi kutafuta kwa urahisi. Kuna wengine hawana mabwana zao ambao wanaweza kuwatafutia kwenye ziwa. Sasa inatubidi tukae tunahangaika na watoto, wengine wako na mimba, wengine wako na watoto wadogo kwa mkono, hawezi kujitafutia. Jodagi Manyatike mojo to skul primar mar Nyora mane wuoyo e kinde mane miyo gi chiemo kaachiel kod ongede kod riwruok mar Lawi Jacob Foundation e gweng' Manyatike wacho ni ngima tek e kar jotno. Jatelo mobiro neno wa kawuono Lawi Jaoko agoyo erokamano maduong' kuom parowa. Kata kaka yud chiemo mar odiochieng' tek, jogi kata kaka access yo maginyalo dhi e dukni ma oko tek nikech gionge yo, kaito mar ariyo mier sani bende gionge go maginyalo tede. Ka opogore kod nok mar chiemo, jodagi Manyora wacho ni kata do thieth makare ok osbedo mayot nikech kaka ginyalo chopo e ute mag thieth onge nikech apeyni thoth gi koro pong'o pi kosiptende bende koro boyo. Net waonge go sunabno ema medo watue mokwongo. Kidadhi osiptal onge kaka idhi Lwanda ndara onge. Kidadhi Kabuto onge kaka inyalo idho kocha pi opong'. Kanya achiel wazundika makata tuo mar kolera yot mondo makwa mapiyo piyo nikech waonge pali ya kusaidia piyo piyo. Wan gi kuonde moko minyalo kunya gi jembe titimo kamano. Ok owinjore kata. Kar jot ni bende koro ler tin nikech oganda koro thoth ochope koro nok. Gin bende nyaka sani koro kelo kibaji ne oganda ni de gigam tuoche. Tino wan godo to kacha di Nyasaye mosebedo koritowa kacha ka kolera donje nyalo nego wate nikech en kuma ji odhugni tuoche donjo. Ruoth morito location mar Central Kadem Philip Opolo wacho ni jogo iko mapiyo daro kale midhiesi mathoth kinde ber ka koro piny owacho resogi. Ake kamp manodar e miechgi ne dhi household madhi 600. De kodak gi wedege both Kabuto loka gi Nyora area. Gin equally affected nikech gidak gibeda jomodak integrated. Gin jomodak mana gi wedege. Opolo wacho ni ka opogore kod daro gan mathoth pi oula e gwego mag Central Kadem bende koro ketho puothe mathoth maloyo ekas 2,000. Moywe kuonde puothe moywe dhi eka 2,000. Moywe manoting'o bando, oting'o bel, oting'o alode, oting'o watermelon, oting'o cham mamoko matindo tindo mipidho. Mago nodhi e nam. Dwaro ma jodak Manyatike bende nyaka sani koro pi odaro en ni mondo koro piny owacho oyud yo mar tieko midhieroni mag bedo ka gikale e higa ka higa. Duong' mokwongo ni losnwa daik. Geng'nwa daik, dinwa daik cha mondo mi wanwang'e yot gi kwe kaka wanyalo timo. Sani kaka foundation wakwayo jotelogo moyier manie teko manie telo sani ni ka giyie to giwuoge oko mondo wariwre kodgi kaka foundation mar mondo mi wang'i kwa nyalo gero dikes ne jonyora gi Kabuto gi Angugo. George Juma, Ramogi TV, Migori.